Mana weche mulo Kisumu en ni koro jagoro mongirore kata ben ma en jalup jatend migao ma bende koro ochung'ne weche mang'iyo Afrika ma ugwe migosi Kendo Obura olando ayanga ni koro sa asaya en jalo ma bende koro nyalo dhi gwe tao kochopo jumane mondo mi koro bed anena to kod thuolo mar dhi laro kom mar gavana e kaunti ma Kisumu. Wach ma kamano jatelo no koro nolando gwenge mag Ahero kane en kanyakla gi jotelo kaka seneta ma Kisumu Fredo Uta, gavana machon Jack Karanguma, Spika machon Onyangolo kaachiel to kod jotelo mamoko bende ne entiere godo, kama giwacho ni nyaka gi sani koro odhi timo ndamo ma kamano kata odhi kawo okang'no mondo mi odong' mondo wuothos gi jopiny odhi oyiere obede e kom gavana kochopo yiero ma higani. Migosi Obura nochiwo ranyisi ni oganda e kaunti ma Kisumu osebedo ka chandore nikech telo masani ngire Peter Anyang' Nyong'o koso timo dongruoge madwarore momiyo koro gimakore kamoro achiel gin kaka jotelogo mondo mi gidhi gikel lokruok ne kaunti ma Kisumu. Notieko ka en kod ote moyiedhi ne jogo ma ende koro ne ok oyudo thuolo mar ndikore kaka jogo ombulu seche ma IEBC ne timo chenro ma kamano e kor gwenge. Wach ni thuolo mar ndikruok pod nitiere to mane apisas mag sub counties e log tich mag sub counties ma kuma apisas mag IEBC nitiere, omiyo koro pod ginyalo dhi chopo kuondego mondo mi gindikre kaka jogo ombulu e wache chenro ne motelo ne yiero ma dwe mar aboro. Nyowa winjo ka uyuak na Anyang' sandowa to kata sandowa kamano Kendo Obura ochung', Fredo Uta ochung', Jack Karanguma ochung', Onyangolo ochung', wacho ni kuyie to mondo wagol ng'ato achiel odhi ogolwa Profesa Anyang' Nyong'o. Ne owacho koso ne owacho. Wachako wacho ni within ODM wadwaro team nomination mar gavana mar Kisumu e yo ma Kisungu luongo ni free and fair. Wadwaro furu kama ok wahuonegi. Wang'eyo ni election mar nomination mar ODM no nitie samoro mobedo ga free and fair, samoro ok obed free and anono. I want to confirm here to the media that I'm resigning as CAS, Ministry of EAC and Regional Development in the next 72 hours. Because this team you see here has heard the cries of the people of the great county of Kisumu. They have asked us to team us as a team, to be together as a team, to make sure that we produce the next governor of Kisumu County.